Gavana ma county nendo ma Machakos mano kanyamika ewa Vinya Ndeti abende kwede kama malo medruok mag weche giko mag njore mag siasa kaya kanyoni medruok mag njore makamago mayo ganda mapacho ka ndikwe ka chiel kod dwoko kanyo ko dongruok mag piny Kenya kana loso kinde limbe mare gwenge giko makagundo kama bende ne odhi choyo wang'e chendo giko mag dongruoge madhi nyime gwenge makono Mikaiwa Vinya Ndeti ne okwayo kanyo kino mapacho ka ndi Migosi William Samuel Ruto mondo ne kanye koni wuoyo kod josiasa maturu kaindi mondo thegre kod weche giko mag njore mag siasa kabende ne okwayo ker Ruto mondo ne ni otiek chuth ber achudhe ka chiel kod jonjore madwaro kelo tulo pacho kaindi e kinde giko mag romo mag siasa. The politicians are also giving the security team a very hard task na kazi mingi. Watu wanaenda wanapanga goons wakuja kuharibu mikutano. Mpaka hata magari ya chomwa watu karibu wauawe. Viongozi wanakuja wanaenda. Na ule kiongozi yuko awache Kenya ikiwa salama. Tunaelewana? Kutoka MCA mpaka president. All of us we serve terms. Si ndio? Term yako ikiisha mahali ulikuwa unafanya kazi umepaacha pakiwa salama ama umewacha inchi kama umeharibu ama umewacha county kama umeharibu ama umeacha ward kama umeharibu. Vijana wetu msikubali kutumiwa vibaya kwa sababu hata mkiuawa mazishi yenu hawatakuja.